Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar sa. Basi ne johera mag Lolwe TV, agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo erokamano kuom okinyi masani mosetimo mondo wachak warad kodi e yor yamo. O, iluonga Reverend Ayub Ouko, an wuod Nyakach Kandaria, ajal ma Yesu owaro matimo nend warruok ni Yesu owaro chango to pong' kod teko mar maler. Okinyi ni Nyasaye gi ng'wono ne otimo mondo abed tung' ne in mibedo piny kuom wach mondiki. O, adwa nasom kata isom koda e kitabu mar Daniel, som koda kitabu mar Daniel o 5, abiro somo 1 matindo nyaka 6. Mumb Nyasaye wacho niya, E ndalo loch ruoth Belshazar, ne orwako jodongo 1,000 e sawo maduong' mi nometho kodgi. To kane gimetho, Belshazar nogolo chik mondo okel kikombe gi tewni mag dhahabu gi mag fedha mane Nebukadnezar kwar mare ogolo e hekalu man Jerusalem. Nodwaro ni en nodwaro ni en gi jodonge kaachiel gi monde kod mon monde mamoko ometh gi gigo. Kamano nokel kikombe gi tewni mag dhahabugo, mi giduto ne gimetho kodgi. Kane gimetho kamano, ne gipo ne gipo kane gimetho kamano ne gipako nyiseche molos gi dhahabu gi fedha gi mula gi nyinyo gi yien kod kidi. Eka ne gipo ka lwet dhano othinyore mochako ndiko e kor ot machiegni gi kama ne taya lielie. Kane ruoth oneno lwet dhano ka ndiko kamano. Ne obet, obedo maluor mi chunye ochandore kendo dende ojuol ka chongene tetni. Ne ogoyo koko mondo oom ajuoke kendo kane gibiro nowachonegi niya, ng'ato ang'ata manyalo somo ndikoni minyisa tiende, narwakne law ruoth maralik kod thiwni mar dhahabu mar duong' e ng'ute, kendo nobed jalupna mar adek. Walam Nyasaye maduong'. Wagoni ni erokamano Nyasaye maduong' mar nyalo mar teko kuom okinyi Nyasaye misewalo wachni. Ichung' e tok wachni kama malaika magi lor Nyasaye kago kodwa kambi. Yaw chuny Nyasaye kod winjo mar janeno mobedo piny Nyasaye mondo owinj kuomi. Erokamano Nyasaye kuom seko mako rumbi mag wasigu Nyasaye manyalo tamo jogi winjo wach. Duong' odogni kod okinyini Nyasaye kirondo chunje te mag piny ruodh modhi mondo koro ling' thi. Duong' odogni manyaka chieng' maler mar Israel. Apuoyi kapaki kamiyo nyingi duong' e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Oh, awacho ni luonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach. Kandaria, kendo ang'eyo ni jo Nyakach osebedo piny mondo one wach kod jo Kandaria duto e jo Kosogo. Nyasaye mondo ogwedhu. O, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. An e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. An kaka jakwath kanyo. Nyasaye gi ng'wono ne otima mondo abed tung' okinyini ne mon kod chwo mobedo piny mondo owinj kuom wach masomo. O, asomo e kitabu mar Daniel 5 matindo 1 nyaka 7. Wach ma Roho Maler chuna mondo awuoye manok. Thoro mar wach yie iluongo ni wach mondiki. Mano e wach mabiro lero manok. Then wabiro lamo Nyasaye maduong' mar teko mar nyalo. O, asomo e kitabu weche manondik e kinde Muma ka a ondike kitabu mar Daniel wach mane otimore ka Daniel owuoyo. Noyudore e kindeno ruoth moro mane rito piny oganda mar Israel miluongo ni ruoth Belshazzar. Ruoth Belshazzar ne en nyakwar Nebukadnezar. Bang'e kane Nebukadnezar nosetiyo to nopiem, nochalo ng'ama opiem gi Nyasaye. Kuom mano nomiyo mirimb Nyasaye noolore kuome. Kendo waduto wang'eyo gima notimore ne ruoth Nebukadnezar ka ng'ama ruoth mane nie kom duong' nolor piny mochamo lum kod dhoge nikech nopiem gi Nyasaye mar nyalo. O, tok mano E ndalo machon iyudo ni ka ng'ato nobedo ruoth to wuode moro ne kawo kare ka ruoth nonindo e bade kata ka no sane oromo notho. To mano notimore e kindeno manoyudo nyakware moro miluongo ruoth a, a Belzazar bende obiro mobedo ruoth kobedo e kom duong' kamano. Mawacho ni e kindeno ka ruoth Belshazar nobedo ruoth, to bedo piny noloso nyasi maduong' a to luongo jodongo mang'adone rieko, jodongo a, ma luoro ruoth, jodongo ma loso weche matek. To kata kamano nyasi nobedo maduong', wach nochuno ruoth mondo oda kata ogol chik mondo okel kikombe mag dhahabu mag fedha mondo gitimgo nyasi kanyo ka gimethogo. To e kinde machon noyudo ka kwar mare maniluongo Nebukadnezar nosegolo gigo e dala Jerusalem mogol oko e hekalu. To kane nyakware Belshazar nobedo ruoth to no oda mondo gigo chak oduog kendo. Sama noduogi kamano, ne giyudo ka nyasi ne nyalo bedo kare. Kane gimetho kamano, ne gilamo nyiseche, ne gilamo kite, ne gilamo nyakalondo, ne gilamo nyiseche mopam gi bao. Wachno nomiyo Nyasaye maduong' noolo mirimbe, kendo Muma wacho ni Lwedo nothinyore kama ne ruoth obete kochomo kar taya. Lwedono nondiko weche moko ma ne ineno ka lwedo ndiko, ng'ama ne ndiko ne ok ne. Wachno nokelo bwok. Muma wacho ni ruoth nochako bedo gi bwok maduong' kod kionko, a to gino nomiyo ochako tetni to okirni ka chongege nokoso teko. Wachno nomiyo nyaka jodongo ma noluore luoro nogore kuomgi nikech gima osegore kuom ruoth mokelo luoro kuom ruoth gino nomako nyasi te ma chalo ni sherehe ne chalo ka gima ochung' kanyo. Wachno nomiyo ruoth no oda ka ng'ato mondo oluongnegi ajuoke kod jonyakalondo kod jorieko mane nyalo ng'ado rieko kanyo ma wachi masom kendo nogol oda kaka Muma wacho. Ruoth nowacho ni luongnauru ajuoke ng'ato ang'ata mane som lwedo mondiko ni ng'ato ang'ata mane som gik mondiki a to lokna tiende jalo en ibiro rwakne nanga maralik a tibiro miye duong' to obed jalupna mar adek. Mago weche mane ruoth nyalo wacho nikech gima nondiki notame somo kendo kata jodongo mane oluongo mane en go e nyasino notemo ng'iyo sama ne ng'ano somo sama ne lwedo ndiko to jodongo ne ng'iyo gi rieko mar paro mar jaduong' ming'adogo rieko ming'adogo weche ma tiendgi odhi nota to wechego ne chalo ka gima ne tamo jodongogo wach momiyo ruoth nochako oyawo oyaro oyaro wachno matin mondo oluong ajuoke gi jorieko mondo oloki weche mane ondiki machiegni kar taya ka luoro nosemake ago ne Nyasaye maduong' mar nyalo erokamano kata kamano Mumb Nyasaye wacho niya Eka ne gipo ka lwet dhano othinyore mochako ndiko mochako ndiko e kor ot machiegni gi kama ne taya lielie. Kane ruoth oneno lwet dhano ka ndiko kamano, ne obedo maluor mi chunye ochandore kendo dende ojuol ka chongene tetni. Ne ogoyo koko mondo oomne ajuoke. Kendo kane gibiro, nowachonegi niya, ng'ato ang'ata manyalo somo ndik, ndikoni minyisa tiende, rwakne law ruoth maralik kod thiwni mar dhahabu mar duong' e ng'ute, kendo nobed jalupna mar adek. Mago weche mane ruoth noketo ni ng'ato ang'ata mane nyalo somo wach mane ondik kanyo mane lwedo thinyore to ndiko ng'ato ang'ata mane nyalo bedo gi fwenyruok ng'ato ang'ata mane nyalo bedo gi elruok mar paro masomo wachno ato lok tiende gima ne gino wacho jalno ruoth no promise kata nochike gik moko madongo manyalo miyo ng'ato bedo gi mor kata gi fwenyruok mondo olok wachno. To gino notamore ei ajuoke. Wach ma ruoth kela mondo achom en wach mondiki. E kinde mane ruoth metho gi joge, lwedo nothinyore mondiko wach moro kanyo. Kisomo kidhi piny, wachno tiende tek notamo ji. Ne nene anena mak mane nyalo some ne onge. Wachno nomiyo dend ruoth nobedo mojuol ka ng'ama thuolo kayo kendo nobedo ka luoro nogore kuome gi kibaji. Kech wach mane ondiki ne gineno mak mana ni ne ok inyal some bende ne ok ne inyal lok tiende. Wach ka nobedo kamano, gino nochando ruoth. Omany ir ajuoke ng'ama ne loke onge. Jodongo gino notamo loko. Kata ne gisome ne onge ng'ama nyalo loke. No ruoth pache nolal ma ka wang' chiege obiro to winjo koko matek ma chiege ogoyo to wacho ni winjo chunyi kik chandre nitie jal moro mane tiyo e diere mar kwaru iluongo Daniel jal man gi rope mag Nyasaye mane loko weche matek oda mondo odhi oluonge mondo ine wachno nomiyo ruoth odok e pache wawuo kodi jal mobedo piny wan gi weche ma osendiki e rangeye kod miere ma waaye wan gi weche ma somo tek mane ondiki e kinde mag kwere wan gi weche ma sando chwo gi mon wan gi weche momiyo mon kod chwo wuotho ka pachgi lal. Gima timore en niya, nitie weche mane ondik e tokgi, moko nondik e rangeye, moko nondik e miere. To wechegi sandowa, wechegi miyo wabedo gi kuyo, wechegi miyo jowuoyi ran, wechegi miyo wagokni, moko duogi e tok dala. Nyiso nang'o matimore? Gino tamogi somo. En wach motamo asoma. Kata isome ng'ama winje onge. Wach osekelo luoro. Wawuo kodi in mibedo piny. Iwinjo jaduong' kata ibedo piny sani. Wan gi wach mane ondik chon e diere mar kwere mar jodongo. To wachno ti kama ibete. Imineno ka wachno ti e ngimani. Mak mana ni gima inyalo time ma onge. Kata ibedo piny inene. Samoro no jodongo machon nowe ni loso rangach to ne gikelo ajuoga moyang' rombo kanyo moik wiye dala gino tiyo dala omiyo dala dhi gi bathe en wach mane ondiki ato tim singruok kod piny ruodh mudho ineno kaka gino go dala to gala dala dhi gi bathe chalo yie mosetugore madwa nimo wawuo kodi niya nitie nyasaye mar nyalo mar yuoro ma ka ng'ato wang' odimbo nyasaye jal mane oa malo e piny Israel mondo ong'e Nyasach Daniel kata mana in nyalo timore ni winja maber migogo kata ibed mana nyako matin tineno adier ka gima nondikno gino tami ok inyal yudo odi kata item gi ber mar wang' tiwinjo ka gino goli ok e reru kawuono wan gi jal mabiro somo wachno iwinjo nade kech wan gi nyiri ma jonyuolne osewuoyo kode mopenje ni in ang'o matimi en oyudo mana chwo mamako kode osiep maluonge ne chiege onge mano jachien odagi kech nitie gima nondiki gino osetem some gi jomisuma nyaka gi jolamo gino otamore asoma kata obedi kum mar jela mar oyare kech wan gi jok mane owuo e tokgi ato joma nowuo e tokgi go nochalo ka gima ogolo weche moko mag kuong' ne githo gidhi e liel kuong' cha nodong' kanyo katiyo nyako matin en kata otem to gima onyalo yudo maber onge kata sama owuoyeni wan gi mifundonegi ma chwogi nyo osefundonegi ma ok idwa mednegi mon gimomiyo gino timore niya wasigu nondiko wach mar lur kuome en ok onyal neno nyathi ober abera gi ber mar wang' to mondo oket nyathi piny one gino onge odagi mane wach mondik e toke wachno kata isome jal manyalo gole be onge kech en chunye dayo ma samoro be notho kamano gi wiye ka ji nowacho weche moko kamano en dayo mane madho manyasi en dayo mane thietho en dayo mane ong'e yedhe nyoluo notho kamano gima no oyudo maber onge ato chuny odhi ochier kuom nyakware gino tiyo dalano sani onge nyako minyalo nyiedhere ma kata jowuoyi wuo to onge mabedo kode mano wach mondiki ondike muma ni ruoth nobedo gi luoro ruoth notetni. Ruoth pache nolal. Sama oneno ka lwedo ndiko, gima indiko no okia. Okia ni gino nyiso nang'o. Iwinjo dichuo. Kata ibedo piny okinyi sani. Jochiende nondiko weche moketoki. Kata ne gindiko kong'o mar mer mar siko mar dong' mar kwamo mar lal. Kech nitie jaduong' ma wiye otimo osekong' ma be notho kamano. Samoro nomadho kong'o molayore. Gine manomiyo nindo e liel. Chuny nobo chako chier kuomi nikech in bende in remb dalano. Wawuo kodi kawuono. Wan gi jal manyalo somo wach mondo iketoki sani kata en gir neko mamiyo ji wigi wilore kata ni gisomo onge ber gin ema billboard ma jochien lando godong' mar rangach kata in emoketi kanyo we waluongi Yesu Misinga jal manobiro ne kethruok mar piny iluongo duoko en kende man gi teko gi nyalo mar somo gima timi kata obed gima nodhi iye kata obed wach manoloki kata obed mana mar ura wan gi Yesu jateko chunyi wuoyo nang'o iwinjo dhako kata churi notho idong' e pap chiende nonege chon kech en dala ma jal ka jal ma wiye bith en idwaro nindo e rembe ka sa podi chiende ong'egi ginineno apgi kapod gia piny mofuwo to be giongego gi wach wach nondik e rangano ni dalani onge somo koro kata itemo somo iyudo ka school fee be tek mondo oyude onge ng'ama temo moko lokore ka moko ndulu be go piny kech rangano ondike kwamo mar jela mar dong' o kawuono ne jal modonjo ir Yesu jal ma wang'o fwenyo ni gima time en gima ondiki gima time en golo tek gima time osetame somo kata nyo somo dhi e university to gino tame loke onene to gimo onyalo wacho onge wan gi jasomo jafweny weche wan gi Yesu misinga jateko wan gi ono birigedi aloya wan gi Yesu ng'ama ler mar Israel wan gi achiel mar apar mar polo chunyi emonego iyaw okinyini wan gi miere ma jochiende nondike weche magalagala moko nondiki ni onge ber en rangach miike higa ka higa bandera makwar donjo higa ka higa king'iyo jok matho kanyo gin jok mosomo mariek raura mamadho kong'o to rangano oling' aling'a onge go gi wach gima nondiki cha otamogi somo oseteme gi jolamo nyaka gi misuma gino otamo misuma loko kawuono we akel remo mar Osana jabirgedia ng'ama ler mar Israel nitie iluongo akida ma jolweny sama weche nogore matek ng'ama somo wach to onge Yesu kende kende en mane polo wale mondo odhi e piny kaburini osom weche mag tho mag chier kama ne ji oninde e bwo liete piny Yesu kende kende en mane polo wale kaka nondiki ni nochier odiechieng' mar adek polo nowalo mano mondo jok ma apgi nodhi e liel mondo odhi ogol apgi kuro jok mane ondik wechegi jomoko nothogo mondo odhi odad e piny liel kata mana in sani gima notamino mano emomiyo Yesu nobiro gima sandino dhako mano emomiyo wayalo Yesu kata obedo lor mano emomiyo wayalo Yesu en gi dwoko sani ibiro some kaka nondike kata nodhini ka juoga wan gi Yesu ratego ruodh muma chunyi wuoyo nang'o muma wacho sama ne ruoth obedo piny ruoth timo raha ruoth winjo maber ruoth timo nyasi jodongo luore iluonge gi nyinge magalagala mane sama nyasaye ne iye owang' kech nyasachwa en nyasaye ma janyiego ok riwe gi nyiseche mamoko sama ne gilamo nyiseche ka ruoth owinjo maber gimadho divai gitiyo gi kikombe mag mula gi mag fedha to wang' gichako lamo kite wang' gichako lamo nyiseche mopa mag bao wachno nomiyo Jehova oa malo noketo lwedo nondiko nondiko weche magalagala nondiko weche mag kuong' nondiko weche mag sand nondiko weche maloko tek wach mane omiyo ruoth otetni ruoth openjo ni ka ng'ato de nitie manyalo somo gigi maloki mondo awinj gima timore mondo awinj kaka ruoth wuoyo Mondo awinj wach mosedonjona, mondo awinj ujumbe moseorna. Gino notamo ji duto. Wach man miyo kono oluong Daniel. Daniel noloko tie wachno manogo ruoth gi e kibaji. Kata mana in kawuono gima timino nigi dwoko. We walam Nyasaye maduong'. Ok ang'eyo gima timi. Iwinjo dhako kata ne gidhini ka juoga ma girano nyithindo te. Jowuoyi onge matiyo kata achiel. Moko nodonjo e nyasore, moko nodonjo e njaga, moko nodonjo e kong'o, moko nodonjo e kuo, moko nodonjo e weche magalagala. Wechego osetami loso, wechego osetami somo, wechego osetami tiegi. Kawuono wan gi jalok weche, kawuono wan gi jafweny weche, kawuono wan gi Yesu jemedari. Ka ng'ato oyie kuom okinyni, ang' nosom gima timi. Ok odewore kata nochiki gi tho. Ajali osebayi ding'wen, mano ok odewore. Nyasaye nitie kata nochiki gi liel ka sa podi. Nyasaye nitie, jal ma somo weche matek. Kawuono ibiro som gima timi kata osetamo dakteche. Wan gi moko mano ndik kuomi tuo machamo pesa kuome. En gima osemiyo us mwandu, en gima osemiyo us lo, en gima osemiyo odwoko dala e siro. Kata nyitiyo miritaya yuda eri samoro kes in ge kot ke jachien ok dwar ber, ok odwar gima ber machomo rangai. Wawuok kodi kawuono. Nyasaye nitie manyalo kechi kendo. Nyasaye nitie manyalo somo wachno kendo. Nyasaye nitie manyalo kecho dalani. Nyasaye nitie manyalo kecho ni nyithindo. Nyasaye nitie manyalo ting'i malo nyadichiel. Chunyi wuoyo nang'o? Wachno notamo jorieko. Samoro gima timi isepimo ne ji, ji wuo e toki, dwoko onge. Kata nogoyi pilasta dhako, in ok inyal neno nyathi. Kata nondik kisoni, inyuol nyithindi iko. Kawuono wan gi jasomo, iluongo akida, biro fwenyo gima timi kawuono. Kata thuolo moninde tongi ma ok inyal neno ber. Wan gi jasomo kawuono, iluongo jarieko mar polo, en kende mane polo wale. Kawuono biro fwenyo gima timi. Wuon raba nitie mabiro rucho wachno chuth. Akia gima timi sani, kata giketo kuomi dichwo tuo mar mangla mi kendo to mondo dhi bing'e meja jaleko, bing'e meja ng'ama ler, bing'e meja ono, bing'e Yesu jal man gi duok e lwete. Gima timi no dichwo, gino osemi wich kuot kech somo tiende tek. Kawuono nitie Nyasaye, nitie Nyasaye. Iwinjo kata school fee maonge kama ichom gi nyithindo ikia. Wan gi wuon fedha gi dhahabu, kata nondik chuny fuwo ma nyathi dhi skul to en mobedo namba mogik ke jachien odagi ber. Iwinjo dichuo kata itemo mondo igedi timeto yien mawang' ke jochien odagi. Jok mane onindo mbeleni moko notemo ni dhi gedo, ne giyudo ajali e ndara ma githo kamano. Yien nodong' kichwako, in be temo, iwinjo ka yor odinore, gima ber minyalo timo onge. Tich isemanyo, mamanyo tich olokore tich. Bing'e Yesu ono manyalo wani malo, jal mabiro somo weche matek, jal mabiro fwenyo tie weche masandigo kata nodhini piny wasweta. Yesu nitie mabiro somo gino sani. Ondiki e kitabu mar Jokolosia, Jokolosai, ondiki e kitabu mar Jokolosai 2 matindo 14. Muma wacho niya, en kende kende ema norucho weche manondiki kos osembo Satan e mbele kama ka wich kuot oloye. Kata mana in kawuono ruch richono nyalo weni kethoni. Yesu jatekono nyalo timoni ng'wono sani. Yesu birigediano nyalo puodhi kawuono. Ok odewore kuma isechope, ok odewore tuo mosechami, ok odewore kata nyinge lich, ok odewore. Kata iwuoyo kuome nang'o? Ok odewore. Joma osenego wach odong' achiel. Ka chunyi oyie ni in e jaricho, ka chunyi oyie ni in e jaketho, dwoko yudore kawuono. Ere kaka chunyi wuoyo? Kata ineno ka geno onge. Chi liel, kata ilaro kodi mwandu, kata oriembi e lowo, kata ithagori gi nyithindo oko, Nyasaye nitie manyalo mako badi kendo. Nyasaye nitie manyalo kechi e higa manyien-ni. In minyalo timni ng'wono, onge gima tek. Kata isetemo ga maba, kata isetemo gi yedhe mag amuonya, kata isetemo gi jolamo, we wateme gi Yesu ke jo-Yahudi, we wateme gi nyalo mar polo, we wateme gi nyarombo Nyasaye, we wateme gi dwoko mawuok e polo kende. Nyasachwa nyalo ka ng'ato yie kawuono e nying Yesu miyalo kinyni, ka ng'ato yie kuom remb Yesu duto te nyalore. Kama itundeno, we wateme gi Yesu. Kama itundeno, kata nyuolo ramo, kata tuo oserani, kata obedo okimi mi ipogo lopi tineno, Nyasaye nitie. Jal mane ooro Yesu, mane ochiero Lazaro kosenindo dala ang'wen. Lazaro nowinjo wach mochako duogo e ngima kendo. Kata mari nosetho, kata genoni osetho, kata gima ber onge, Nyasaye nyalo keto nyithindo kendo. Nyasaye nyalo duogi ne lweti. Nyasaye nyalo duogo rangayi e lweti kendo. Kata Satan nosemake lake dhigo. Gaga chogi kama intieno. Wadwa lamo kodi Nyasaye mar ami. Maka Maka TV. Wadwa lamo Nyasaye mar nyalo mar teko. Gaga chogi piny. Gima osetamo Nyasachwa onge. Kawuono ibiro som gima timi. Erokamano jateko. Nyasaye ma jaono ma janyalo. Ng'ama ler mar Israel. Erokamano e ngima dichuoni ma Satan sandoni. Ma gik mondik e ngimane osetame ng'eyo Nyasaye. Moko ondik kuome kong'o mar siko mar anyuola. An e malo sani. Ne dhako ni Nyasaye ma jochien otame nyathi. Ne mar kisoni nego ne nyithindo pile nyaka ma chwore dwa riembo. Ane malo sani jateko ne dichwo ma mon weni. Nyasaye ane malo itam chunye manondiki mag weche magalagala. Erokamano Nyasachwa kuom seko paro jaduong' mobedo piny sani nyaka matuo miloke otandani timne ng'wono sani kuom remb Yesu duto te nyalore. Par Nyasaye Lolwe TV Ipar Nyasachwa director man ka. Ipar Sam Nyasaye Ochola. Ipar Nick Okelo. Ipar idara ka idara. Igane Nyasaye we wane kiting'o lolwe malo. Kuom seko we wachni mondo winji. Par nyaka jo dalo mayalo wachni Lolwe TV ka. Ipar Bishop Nere Ambewa. Ipar Bishop Abol Madichuo. Par Bishop Ogola Maroche. Nyasaye par nyaka Pastor Sam. Nyasachwa itimne boy ma iting'na boy malo itim ng'wono Nyasaye ne Pastor Bernard iting'wa malo riek japuonj nyaka Stephen Nyasachwa iting'gi malo kimiyogi wach Nyasaye ka wachni landore piny te erokamano Nyasaye ne ng'ato kod ng'ato erokamano kuom seko chango jatuo erokamano kuom seko paro Nyasaye nyaka dhako mane dwaro nyathi nyaka madwaro ode ni isetimo ne ng'wono alami kayie ni isetimo e nying loch mar Yesu Kristo Amen. Amen. Oh, an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub Ouko. An wuod Nyakach, Kandaria. Alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. An e piny Nairobi ka, kamoro ni Kibra. St. Meshak ni e Kenya te, kendo piny mangima headquarter wa ni Kisumu Polyview, kama otelne gi owadwa Archbishop elect o Ernest Ogina ma wuod Okuto. Nyasaye mondo oting'i malo jaduong', kod Senior Bishop Ogada Johnson, kod Bishop ma Central o Charles Okoda, kod Bishop ma Eastern Henry Okinda. Nyasaye mondo oting'u malo. Opar kanisni wate kuonde moko kuonde duto ma gintie. Opar owadwa Abuya morito Kariobangi North, Kariobangi South, Ruiru gi Juja. Nyasaye mondo oting'i malo. Oh, ang'eyo Nyasaye manyo otimonu ng'wono e piny Ruiru. Nyo wabedo gi lemo maduong' kabisa e Kariobangi. Nyasaye mondo otimnu ng'wono. Oh, wanabed gi lemo maduong' kendo mar Eastern Diocese e piny Kariobangi North kama otelne gowadwa Henry Okinda. Warad Kariobangi chieng' tarik 21. Nyasaye mondo otelnwa duto, ng'ato kod ng'ato. Kiwuok e side no, Warad kanyo, wanabed gi lemo maduong'. Nyasaye mondo opar kanisa ma dalawa Nyakach Bungu, kama otelnego wadwa Dan Abuto kod Kanon Sedekia Kasuku. Nyasaye mondo oting' kanisa malo gi Bungu Dineri te. Nyasaye mondo otimnwa ng'wono, opar owadwa japuonj Nicholas Ogweno e piny Mombasa nyaka owadwa Sam morito Mombasa. Nyasaye oting'u malo te. Ng'ama dwaro kama antie king'iyo piny kanyo ineno nembni ga ariyo. An e piny Kibra ka ok inyal biro go nembni gago mondo walam kodi Nyasaye. Nyasaye osetimo gik madongo kokalo e lewa. Namba na en 0727 385424. Namba na en 0727 385424. Namba na machielo mar Airtel en 0734 434 156. Nyasaye mondo ogwedhwa, wachak warad kodi kendo chieng' wuok tich saa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom. Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar.